La mosebedo ka kelo midhiere pacho kanya kurom ga jwang bad bang migao makoro char kolo wasie pacho kae lando medruok mar koth mapek mar linyo kuom ndalo machuok mabiro kuom counties ma pacho ka osechako yudo kony mag chiemo yedhe kod gik mochuno kokalo kuom piny owacho kod riwruok mar Kenya Red Cross. E kaunti ma Kisumu jodak mag gwenge Mombasa ma osebedo ka kelo negi midhiero koro kwayo piny owacho mondo mi otem duto man gi nyalo mar tieko chutho midhiero mathoro kwako gwengego e kinde mag koth mapek. E kinde ma oganda pod medo kedo kod midhiero ma ikelo kod koth mapek mar El Nino, piny owacho kod riwruok mar Kenya Red Cross medo dhi mbele gi keto ikruok makare ka bende gichiwo kony mowinjore ne oganda jo Kenya. Wachopo e skund primar ma Nyamasao mantiere mpaka e kaunti ma Kisumu e kar jot mar jogo dari miechgi. Oganda ma ojot ka wacho ni kato bedo ni gisebedo ka gido chiem kony gi kony mamoko mochuno machalo kaka yedhe to ok gisebedo ka giyudo. Pi nopong' ma jowano obiro e skul ka mondo mi odagi. Gima dwana wachi ni sirikal okel yath mondo waole choche wagi. Sirikal okel mosquito net nikech sani suna kayo jowa manie kambi ka kabisa kendo miyo gi malaria. Giyie gikelnwa yath ma wanyalo luoko godo chochewa nikech chochewa richo gin be nitie sama ka pi pong' to pi ringo gi e bwo lo koro miyo gin be gichalo gima gipong'. Jodak ma Ombaka ko piny owacho mondo mi okunyne ohinga mageng'o pi mondo mi otiek chuth midhiero mathoro imogi e kinde ma koth mapek chue pacho ka. Gima dwana wach ne sirikal mamalo gigol pesa mondo oger dam mar Surukwa dam mondo pi ka biro to kik pong' jowagi. Wamanyo gimoro ma nyalo konyowa maduong'. Gima nyalo konyowa maduong' en mana kogernwa daik. Kogernwa daik to wadhi dok e mierewa kendo wan gadier ni wadhi puro puothewa ma wadhi golo cham mabeyo kata mna jamni mathonwa e udi. Wan gadier ni jamni gok dhi tho. Komachielo jatend migao mar somo ma pacho ka Ezekiel Mashogu timo limbe gwenge ma wang' chieng' e kaunti ma Homa Bay kama no chiwo kony mag gigo mochuno kod chiemo ne oganda ma koth mapek mar El Nino osekelo negi midhiero. Kachendo ni igeno ni biro chwal nyaka kaunti ma Migori ne familia mar 4,240 mano yudo midhiero mar kothno e kaunti za ariyogo. Our priority should be on dealing with this particular disaster, such that if it is the county government, they should be able to do what we have done in national government, making sure that we reallocate whatever funds in order to deal with this particular problem. Mkipata tahadhari ya kwamba mvua inakuja na huenda ikawa itasababisha mafuriko, na waomba tafadhali mtoke katika hizo sehemu za hatari. Riwruok marango weche thieth e piny mangima World Health Organization WHO kokalo kuom riwruok mar Kenya Red Cross ochiwo gi thieth mag tuo nyaldiema ne migao mar thieth e kaunti ma Turkana kaka yor timo ikruok ne koth mapek mar El Nino ma pod igeno ni biro chue e gwengego. Koth ma osebedo ka kelo midhiero kod tuoche bura. Oganda korikwa mondo mi obed akicha e kinde ma koth mapek no pod igeno ni biro chue moko kuom gwenge ma pacho ka koreo kodak alwora mar Nam Chumbi. Nyithindo ariyo mawuok e familia achiel wang' motho